Adigedia Robert okadhi debate go kago koko. Gima dhi debate kode adwa mawacho weche mayom. And kawuono adwa bedo very soft nikech ing'eyo ng'ama jadolo. Yero nyalo biro lemo na marach. Gima adwa wacho ni en achiel. Kik owacho ni wan gi minister achiel kende out of ministers mang'eny. Ne waneno ka jakom Raila nolando ministers ge kapok oyiero. Dong noneno ka Raila noriedo ministers ne kapok oyiero, kapok wadhi e yiero. Ni neno minister mane ma Jaluo manoyiere e cabinet. No, wan manoyiero ge mane waneno, nikech mane ok oyiero nok waneno. Ka William Ruto to samuke to ministers ne omiyo waziri Eliud Owalo. Raila Odinga ka nopango ministers ne nopango gi tene ok aneno Jaluo kata Mar ariyo, President William Ruto omiyo wa the strongest PS in this country. PS motegno mogik e Kenya mangima. Mane wan go ndalo mane wan gi Ouko, ngane mane Oyugo Gango. Nyiso niya ogeno Luo, and the most important thing ngima ne Jaluo pok obede. Miluongo ni Chief of General Staff mochung' ne jolweny duto e Kenya mangima. Ne pok Jaluo ndhenye siana ne omiwa. Kendo wang' ne wan godo Jarolo Gola obede mokwe wuod game kendo tiyo to titire atia. Gima dwa wacho ni en niya, oganda wa osebedo kiwuodo kakidero anoka dwa attack Robert. Adwa wacho niya ajenda gi gisebedo godo mar dhiro wechego eko manyiso oganda wa obedo kando. Tiende niya wasebedo ni ka ok en Raila kaka wacho niya ni ka ok en ng'at achiel ma jakom to ni gini rach. An adwa kwayo niya wan waduto wageno jakom. Kendo wagene gi kedo mosekedo. But osegike level makoro oromo. Jo wawacho niya wewa uru mondo wayudie matunda. Wewa uru mondo wayudie matunda. Okonyiso niya ni ka wayudo matunda gi ndara no kata obed mana maramo wadwa to no onge ikele. Kendo en kilomita maluoro te. Mar ariyo, wanyisi Suba constituency Suba region no kende ochako gero itieko tara mosetamo mheshimiwa wacho kaluor osetamo mheshimiwa Mbadi gero 15 years gi ODM neno ka entie parliament sani igen man is the truth. Is the truth. No tidwa gere sani. Okay, idwa ng'ada kamano. Okadono discuss jok maonge ka. To Mbadi has been member of parliament. Yes, to Setame 15 years. The chairman mar ODM. Those are the things. ODM onge gi pesa mar gero ndara kendo mana DM. Sani gere gango. Jakom mar ODM ok mi pesa mar biro go gero ndara. Ko discuss wach mar Mbadi no fola. But now gimana natimo penji.